kijana matin en jaiga paga uchiel but otimo gik moko dhi YouTube kachi gik kaka osetimo kabisa. Sani in gi subscribers an gi 740 mano 1000 daki wachina santi mano 1000 jok maneni kagi magi jok madhi subscribe te 1000 ha Germany osebedo katimo gik moko madongo ahinya YouTube kacha cha otimo gik mabecho, otimo promotion ne jathumbe. Gima dhira gi jathum samodwa ni tim ne promotion tinga maber kisetimo yawa mito neno ni ati kote dhi maber jomoko dhi maber to be gionge go girach ginane ka gino dhi maber strike. Koro in mitimo ne jathumbe promotion, take care. Akoni kaka wuono ka pok ichako yudo gimoro ka pok otim ni monetization koro team negi kitang jogi adui. These people do not love progress. I call them enemy of progress. Yeah, so but okathu wigi ngata I'm just telling you the truth. Poni chieng mora bedo ma ngam ni mala ahinya to ago mora bedo ngato eka imti mari nash motimo na kaka otimo na sana mane morning every Saturday tuko live na MC Omari Nash Sato Zik kwa YouTube. Aha! All right. Good evening, good morning, good afternoon, good everything. It's another Saturday. Na tunawaletea Super Sato. As usual, this is a platform that we are giving to every individual that is maybe interested and is having anything to tell us, maybe a talent or maybe business promotion. And today I have a certain guy here that you are going to see. This is a very young guy. He has been trying to push. You've been seeing his content in different platforms, on Facebook, TikTok, YouTube. The guy is so amazing, but he's still a student, he's schooling. But you know, a talent has no limit. Today, we are here with a very young guy. Msiseme eti Umari anatafuta tu ma celebs. Umari anatafuta watu kubwa. Umari analeta tu na la hasha. Tunawaletea every individual, every potential, any talent that have been spotted, we bring. And that's why I tell you that what you can do to promote this platform is to share. If you've not subscribed, this is the right time to do so. Just subscribe to our YouTube channel, MC Omari Nash, and you can as well follow us on different platforms, that is TikTok, MC Omari Nash, Instagram, MC Omari Nash, everything, MC Omari Nash. Today, I have this boy, Dopekid. Okay. Why don't you listen to the story of this guy? We see how we can promote we can promote him. He's here with me. I saw what he was doing and so amazing. Then I talked to myself and I said we should at least promote this boy to reach where he wants to be or where he needs to be. Here is he, MC Dopekid. Yes, the guy is here. Very young boy. Nyakora mogi ngama neno wagi oko kanyo. Kawuono wakelu ni kijana matina ahinya. Malik mare osebedoga kotemo kabisa mondo embe chieng moro bede wasani achiel ma wan godo ei piny ma Kenya ka endi. Osebedo kotemo, otimo gik moko mopogore. Ang'eni maybe jomoko kuomu osenene, jomoko kuomu bende pok onene. Gima inyalo timo, inyalo dhi kache YouTube mare, indika ni MC Dopekid Hillary. MC Dopekid Hillary. Kijana matin ma pod somo, kijana ma pod nyono book.
wadwa winjo ni to en ere kaka otimo, ere okang' mosegoyo, ere kuma osechope, ere kaka wanyalo konye. Maendi iluongo ni MC Marinash. Kawuono akelo ni one on one super Sato ka an dala, niko home. To kidwa ng'e ni dala ber omera, we wakwong wachak gi chai babu. Igeni sani piny otieno to koni be koyo ng'iche. Ang' wakwong wacham chai. Ang' wakwong wacham chai. Ang' wanini chai. Ang' wacham chai. Ang' wacham chai. An kik iolna matin. Aolni mang'eny. Olna mang'eny. Piny otieno bwana, inyalo i piem. Nyakwara Sande, kauru chai mami. Kauru chai babu. Bas, Dopekid Hillary, kon jogi ni nyingi ma nyingi, the official name. By the way, be in kata gi kipande, pok ichopo? Podi. Ijai kadi? I'm 17. In 17? Approaching ni 17. Umatek? Do mara be. Koro sani in 16? To kada wacho nikech mano tem na body na sani duong'. But in real sense, in 16. Okay. Ma kijana matin en jaiga 16 but otimo gik moko. Dhi YouTube kachi ng'i kaka osetimo kabisa. Sani in gi subscribers? An gi 740. Mano 1000. Mano 1000. Daki wachi na Santi. Mano 1000. Jok mani ni kagi magi jok madhi subscribe te 1000. 1000. Ha? Koro. Nyingi ma nyingi en ng'awa? Nyinga kwa wegi MC Dopekid. Koro nyingi. Koro wach nyinga dek. Nyinga iluongo ni Hillary Ochieng Odenge. Odenge no. Hillary Ochieng Odenge. Koro na decide ni ok awe nyinga moro kata chuso moko maluongo ni Dopekid, aket nyinga moro koro. Aket Hillary kanyo. Okay. Koro emeni wacho ni an koro iluonga ni MC Dopekid Hillary. Okay. To Hillary Ochieng. To Dopekid ni noya kanye? Dopekid ne nitiere jamo moro, yani en ga nyien mane no asomo kode to nosiko koluonga ni kid. To chieng' moro nitie nyako moro be nomiya nying mar Dop. Koro ne gin osiepna te, koro ayier luongora ni Dopekid. Koro anema chus nying na ta. Ayudo ko ena Ngeni Dop chane ene mana sama ji chat, jok matindo ka chat. Kondik ni Dop, yani mayutiende ni en smart. Dop. Iko Dop. Koro in short wacho ni in kid ma smart. An kid. Smart. Koro ka chieng' moro idongo, mibet ng'ama duong', koro ibet kata jok moti ka wano mari kama. Koro ichenjo iya Dopekid, idhiye Dop Grandi. Koso koro udhi bire constant. Mano en nyinga moketo ikelo. It is my name. Alright, mana kaka winjo no endo maendi iluongo ni MC Dopekid Hillary. Jamani osebedo katimo gik moko madongo ahinya YouTube kacha cha otimo gik mabecho, otimo promotion ne jathumbe. Gima dhira gi jathum. Samodwa ni tim ne promotion tinga maber kisetimo. Yawa. Mito neno ni ati kote dhi maber. Jomoko dhi maber to be gionge go girach. Ginaneno ka gino dhi maber. Strike. Koro in mitimo ne jathumbe promotion, take care. Akoni kaka wuono ka pok ichako yudo gimoro, ka pok otim ni monetization. Koro tim negi kitang'. Jogi adui. These people do not love progress. I call them enemy of progress. Yeah. So, but okathui gi ng'ata ng'ata. I'm just telling you the truth. Koro, ere kaka gini nobiro ni? Gisani wanyalo luonge ni actor, wanyalo luonge ni comedian, koso wanyalo luonge ni MC. Sani, unyalo luonge ni actor. Mana gisani. Mano to nakete talent nikech gich aneno koringe remo.
mar MC no. Aneno kodhi to botimo ono. Otimo na ono nikech koro inyalo yudo ka jathum moro luonga ni MC. Kendo nyamiya tich ka ni atim gima kama. Itimne advert. Samoro mano be manya bedo ayudo kata book moro mana gini nego e skul. Okay. Jathum mane mosemi bwana? Yimbe meri yambo bwana. Jathum mane mosemi tich? Jathum beto samiya tich ma noyiena mondo appreciate ng'ato ka. Iluongo ni Olela Junior Worongo. Olela Junior Worongo? Embo go thum. To kikona title achiel mar Olela Junior Worongo ming'eyo? Paro gike pesa. Paro gike pesa? Mane thum mogo moyi. Olela Worongo paro gike pesa. Koro en motambua kaka MC? En ema ok ni en kende, bate to. Okay, mana chiel. Olela Worongo. Ong'amo value kabisa. Mang'eny kata nyoro fare mokela ka en. Fare mibiro go ira ka. Ikone ni awadwa dhi iro MC Marinash. To en. Awinjo ni MC Marinash ni dala. Mano ng'at achiel. Jathum moro. Naneno ka dal mokitimo ne Anya Joseph. Isetimo mar Okoth Land Agent. Mago. Nitimo ne Kelly Chogo. Asetimo ne mang'eny Kokong'o Regan. To be gimiyi gimoro koso en promotion to? Yani kata gimiyi an ahero ni koponi chieng' moro abedo ma ng'am ni malo ahinya, to agombo ni abed ng'ato kaka MC Marinash motimona kaka otimona sani. Mane morna. I'm so honored. You know, I'm very happy kati boni ng'ato interview to wacho ni abedi kaka MC Marinash en ga gimoro manoma sana. But nitie jomoko magoni mahero kamano mbele kamera to kowuok gik modugo wacho kuom mi. Koro ere kaka nichako gini? Ere kaka nichako acting? Nuchako gi ng'a? Nichako gang'o? Ere gimono biro e pachi ma koro wacho ni chak acting? Acting ni nahero ga neno movie ma be en comedy. Be en comedy mana aneno ma wacho ni gini agombo timo, aneno ka nyatimo. Kata sikul diere go ne aneno sari. Naneno video moro ni Obuogo Mwanda. Obuogo Mwanda no. Mane video mana Kibrito Lwaripi. Iluonge ni Kibrito Lwaripi. Koro video no tiaka nanene. Koro gino nobedo ka gombo mondo atim gino to nok anya yudo chance. Be kata kaka ni nyatime no nakia. Nagombo mana ni mondo atimre. Kija nasari? Mano ni nasari. Paja to nosadhi. Mano ni nene kanyo. Nasari to nionge simu. Kuma nanene. Nanene TV nerwa moro. Kanye kuma nanene. Koro odhi mbele. Ma 2020. Dwe mar 10. Aneno mari gini. Aneno mari gini sori kucho. Inena sori? Nobire sherehe moro. Omari mana neno. Kini riwan kodi. Omari Nash mana neno. Nobiro sori. Nitie keni macha ne en Madaraka paro. Madaraka Day. Weche mano tugo ma mari tugo kanyo no. Mimi ni shujaa. Nilikuwa Shujaa Day, Mashujaa Day. Ne en Mashujaa. Koro chieng' no. Ne ine yie kacha? Nan kanyo. Ma tugo no. Nadhi aneno jama mano tugo no. Zoom kapita. Ne Zoom ne ni kanyo. Koro Zoom be ne area mane mamwa nitie. Kwa yo Luanda. Koro Zoom ne mane nitie kadhi amanyo. Mana dhi aole ma bedo na creativity. Ma
nadhi wuonde to nitie ga na wuonde gi rieko moro ma ni an ng'ane an ex Japan. Madhi adonjo ire mayudo ni gochone. Nitie ga na gochone Ni an iluonga ni ex Japan. Koro na interview koro kanye mana a interview go akone ni a interview go e radio. Niloso track kode. Koro igochone ni an iluonga ni ex Japan lo dhero. Koro akone ni adwa mi nyathi moro kanyo e tiegi. Koro nyathino ne en an. Koro kaka asemiye nyathino yani in emidhi iluongo ni ex Japan to in no kendo be nyathi midwa tiegi. Ara nyathi modwa tiegi. Koro kaka nadhi kon koro okoya ni nyathino to nodhi owacho maber e kinde nikech koro kacha na achalo ng'a okete yamo kono konya wuon wacho ni nyathino to adwa tiego. Koro akone ni be ng'ira kamoni kamino muga ibro yudo. Obiro Donko obiro tamba wacho ni ng'ano to nosegochona ni in kama kaka nadonjo iro Zoom nopuonja kamera. Kaka imako kamera Ma wagolo clip adi achiel. To koro pacho ochenjore. Pacho ochenjore koro achako manyane kaka anyayudo simu. Sechego ni pod ionge gi simu. Sechego ne an gi baton to sim touch mang'e ni atero gimoro YouTube. Koro mano e gima natimo. Bas mana kaka iwinjono endo ma iluongo ni MC Dopekid ng'ama kiaye ma nyathi ma pod go book. Ija class adi sani? Sani adhi form 1. Idhi form 1. Ma nyathi ma koro kadhi form 1. It is a lesson to us ni talent onge gi limit. Kata bed ni ng'ama duong', kata bed ni ng'ama tin, kata bed ni koro kiromo nade. Talent onge ng'ama duong' ng'ama tin. Ma kijana ma pok obet kata gi ID. Kore ka dhi form 1. Ja class 8 motieko. Dhi form 1. Wasebedo go ka endi timo gik mang'eny, osemakore go Zoom ka peta, osetimo ji oseromo gi ji mopogore opogore. Koro anto ere kaka koro iduogi romo koda ma koro endi in ga kikoni ji nikech samoro ng'ama koro gombo romo go mari bwana wacho ni yawa Dopekid kikonwa kaka en oyudo tiende iro mari kata anakia ni romo koda nang'o kaka naromo go mari bang' timo clip games Zoom ka peta no to nang'iga ni oya iro no otiyo go mari. Koro bang' kanyo ochako transfer kamoro ni Riat industry Ndhiwa ugolo skari miluongo ni Ndhiwa. Koro no transfer konyo to nabedo ka gigo Zoom gi aneno mari. Koro na decide mondo amanyo mari mwenyewe e YouTube to nadhi ayudo namba mari e YouTube. Manyiso ni an namba na idhi lodo mana YouTube. Mane manadhi ayude. Bang'e kanyo to nokona ni amakra go Zoom. Amba chaka duoki mana iro Zoom. Ichake duoka ma iro Zoom. Bani iluongo ni MC Dopekid Hillary. Koro Dopekid, iwacho ni dala to ni kanye? Ija Gwasi? Dala ni kamoro ni Gwasi. Boda. Gwasi? But boda golo mok boda kanyo. Idonjo kamoro ni Raum Pefa Church. Ene tie school moro ni St. Margaret. Kanyo kidonjo kata ichako ge boda tipenjo dala gi Dopekid. Ibro teri. Iseng'eri marang'. Kono to koro maka jogweng'o era. To babu gini be po nitiere bo. Babu gi mamo. Ng'ani tiere na madhe. Madhe manitie. To boko jabet dala ahinya. Odi chachela riade. Koro ine ma indala. Ane ng'ani dala koro to wala da. To mamo busi ng'eni timo gini bwana. Mamo ng'ena timo gini. Kendo nitie kaka ne interfere koda to adhi awacho ni kok kamano nudwa ni abede gimoro atimo to ok moro. Ambe dala ne ok abede. To kung'e ne ok abed dala ne
onge kuma dhiye, koro ong'e gima next. Dala ok abede. Okay. Dala ok ibed piny, dala ok ibedi. Itamori ni dala ok ibedi. Ambe dala ok abede. Koro sani to mor go koso pod weyo ni tim. Sani to koro omor kode mano chon, mano first year, last year dong. First month mana abede gi channel. Aya, to koro ere kaka jopuonje to kawi donge jopuonje bong'e timo gini? Japuonj dwa ng'ama serious, ng'ama osiko wuotho gi paper kwano, ng'a biro ne gi paper chemistry. An ka donje school to school ne ma donje. Koro ntiere ka gik samoro ni games. Walo TV ma title na ma ji ong'eyo no. En nyaka e sikul. En e walo TV no. En e skul kanyo ma be ng'e gi jopuonje ok oyom. To kisebiro ni in japuonj ni gimoro dhi mbele ka, onge ng'ang ni koni ni en ang'o kama. To but nitie japuonj achiel mong'e ni gini atimo e skul kanyo. Mr. ng'a? Ok adwa naluong nyinge. Ok adwa naluong nyinge, samoro be ni anena ka. Platform mari anebe momiyo dhi ong'eya ni atimo. Nonene video moro ni Nyundo. Ma chieng' no kiny ne oluongo ofis. Koro noneni e clip mon watimo kodi. Hani nyambita iting'e gi malo. Hani nyambita ting'e gi malo. Ichware kama. Ikele kama bang'e maka kama. Ka bang'e ichware gi Nyundo. Hani shemeji. Dopekid Hillary magi jok mono achiel kuom nyithindo kata kijende mon wawero godo ting'e gi malo SDA version. Ting'e gi malo SDA version. Ma kijana mono wero hani nyambita iting'e gi malo. Hani nyambita ting'e gi malo. Imaka kama bang'e loke kama. Ka bang'e ichwere gi Nyundo. Yawang hani nyambita iting'e gi yawa. Hani nyambita wait. Hani nyambita ting'e gi malo. Iloke kama bang'e maka kama. Ka bang'e ichwere gi Nyundo. Alright. Koro gino noketi celeb e sikul kabisa. Gino nokete celeb ma nyaka secondary ma ni butwa kanyo iluongo ni Godolo. Mane wer miwero. Mana e wer mano dhi odonjo ma kata sani pod entie. Sani wadwa nodwago moro miluongo ni Odongo Swag Catholic version. Chwade gi Nyundo Catholic version. Iparna kwa yakane twago chwade gi Nyundo Catholic version. Mawero niya. By the way, udhumanye YouTube wakete sani. Logo ni Anasai nyambita kiye iting'e gi malo. Iting'e gi malo. Mano ni to nyambita nyiswa kaka iting'o gino. Nyiswa kaka iting'o. Nyundo tang'eyo goyo ti nyiswa kaka iting'o. Nyiswa kaka iting'o. Iwinjo gino? Iolo ni nyiswa kaka iting'o. Aya, weatemane. To nyambita nyiswa kaka iting'o gino. Nyiswa kaka iting'o. Nyundo tang'eyo goyo ti nyiswa kaka iting'o. Nyiswa. Alright. Ing'ama neno gini ni Andy. We are so happy with you. We are so happy for you tuning in. Wagoni erokamano ahinya nikech ikawo thuolo ni makende mondo ine gik ma waketo, kendo mano nyiso ni era mari kata geno migenowago ema miyo pod wan jok minyalo ne kata jok minyalo luongi. Omiyo kinde ka kinde ing'ama neno gini, wagoni erokamano ahinya. Amor ka chiedho kuonde mopogore opogore kata ka wuotho kuonde mopogore opogore. To jomoko kora ne mari waneno gimitimo, wajiwi med dhi mana mbele. En gima noma sana. Be kikirom koda kumoro tiluor moza. Kisenena sura marachni maybe kamera ka to beta lando matin. Koro
real life kawuotho to bet rateng' matin. Kiromo koda mosa aw mare abiro kawo. Kech sani an e TV inena kama kiny iyuda kawuotho. To mano apani mono konyo boy ni makoro chopo. Kik poni in gi talent moro tiluor. Chopi bi akony kuma nyalo konyo, wapush kuma nyalo push, jionge idhi mbele. Ka chieng' moro iset trend kata koro ichawa. Wan wago manero kamano koso nang'o? Wan wago manero kamano. Koro in kitieko sikul ipango manyo tich koso ipango bet ang'o kitieko sikul? Adwaro bedo actor. Idwa bedo actor? Kitieko sikul idwa bedo actor? Ok idwa bedo engineer? Only that. You don't want to be an engineer? Dong' ni skul kacha adhi manyo more knowledge, koro mano ema gima dhi konya kono. And do you speak in English and Kiswahili? I'm always. You're always speaking in English? Every time. Every time. That is so good. En tugo mana kata clip ni mane minisegolo mamori kabisa kinene negi seriously? Clip manega en rape case. Owuoyo ang'o? En tugo mawuoyo ewi ang'o? Kaka owuoyo en yani nyithindo yani shida ma yawuoyi yani vijende yani wan gik magolo wadwa ni wapuonjo vijende. Koro en shida mar vijende, kaka vijende timore, kaka nwadhi ni nyaka yalo ginene iluongo ni wate ke chief koro gini Alright. Maende iluongo ni Dopekid Hillary. Owacho ni clip mamore kabisa iluongo ni rape case. Ondike kamano? En rape case. Kamano kaka ondike. Lereta neno kotami. Lereta otami. Rape case. Enda pale YouTube, check rape case. OMC Dopekid Hillary rape case. Mit padatari. Utamu wa maesa. Omera nyithindo matiyo matek ahero. Kijana ni tiyo matek. Gingusi pa moro iluongo no Zoom kapita. Wana push. They push. That is all about social media. Push. Yeah. Until you reach somewhere. Push. And until those that call themselves celebs look for you. But with me, I'll look for you even if you've not become a celeb, so long as you're doing an amazing job. But even if I don't come, just contact me. My contacts are there. I'll do what I can. You know, I don't say that I have a big number, but I have a few that do respond. They cooperate. So ukiona huyu jamaa bwana jingiti dio simu bwana ngamopuonji manas koso comment moro biro ni egine simu. Comment moro biro ni simu. Yes. Koro Dopekid Hillary nyaka ichak acting nyaka sani. En chandruok magi ma ini seromo gode field ni madang iwache koso into mari osebedo ga smooth kabisa? Chandruok nitie. Nitiere ka wan ga gi gino discourages. Ng'eny ma ka in ng'a piny ok ochuni inyawe. Koro nitiere kae ata da med wacho ne vijende gimoro kae kata jok matimo comedy. Ng'ato kokoni ni gini rach. Ng'iyane. Samoro rach gadieri koro go and check on that. Nitiere jok moko be ma eno katiti maber anyway oko wachi kata yani oko kata oko congratulate. Be onge advice momedi. En mana gini rach. Gini oko chuno. Jok moro. To ere kaka kori manage comedy gi book?
iparo content saidi. Content. Tisomo saidi. Content to obiro na every time. Kata ne school. Koso gino giri juoge. Kata ne school kucho apo mano bire. Koro masa moro omona bedo gi ji mang'eny. But ji mang'eny nikech an seche mawuok no gi weche nago iyudo ka samoro skul kachacha nigi jok moko ma igi wang'. To an be iya jawang'. Koro agolo gimoro ma pod awache kae mondo andike kata mondo awache mang'eny mondo amake. Imbe pod kore kidonjo gi magi. Yani these things will never help you. Mane gima dogi chwanya ga samoro. Koro kaka manage gi book nitiere gimone sim. Sim nitie jok magoye every time. Teka ni Dopekid oyawo sim. Nitie jok magochoni. Koro an mokwongo WhatsApp nitie. Mago kuonde mang'eny. Koro nyaka tiek mache gini koka somo. Atiek mawe kata miyo osiepa moro. Koro in kaki manage en ni tieko mach simu. Mach nyaka rum koka mak book. Kama churumo simu ni pap. Koti nyalo somo. Mane luongo ni MC Dopekid Hillary. Enda pale YouTube. Subscribe to this my buddy, my boy, great friend of mine, MC Dopekid Hillary. Subscribe to his YouTube channel and promote the guy. Dopekid Hillary. Koro ere kaka yudo ere kaka imako kamera in gi stand gi simu. An stand down. Stand diere moko naloso moro mar bao. Tano dogo ketho. Koro poka loso moro kendo. Koro ere ng'ama kuni ga gigi. Ng'ama kona gigi. Dong samoro wa shoot video dong. To wan ji adek. Koro nitie ka wakete ng'ani mako samo ng'ani onge. Unji adek jok ma in go gi be pod usomo go te. An gi jok ma somo go te. Onge ng'a somo e group cha. Ma nitie jok ma nyodonjo. Nyocha gidonjo ji adek. Ma be gin e form 2 ni e form 3. Achiel otimo. Form 4. Kore group in nyaka gi joma dongo ni. Joma dongo. Gihero tich mitiyo. Gihero kendo gi support. Okay. To koro kare gweng' in celeb. Ok an celeb, gweng' kanyo be nitiere jok moko mor. Ok mor gi gima timo. Bedo celeb ok onyiso ni ji mor kodi. Nyiso ni at least ji ong'eyi ji achiel ariyo adek. Jok mong'eya to ng'eny gweng'no. Almost 90%. 90%. To koro dong nyithindo to koro chiegni ikawo te. Nyithindo. Nitiere moko makawo. Nitiere moko be moko akawo. To be koro in gi girlfriend. Girlfriend. Ing'eni kitamori to samoro watch gini. Kich gini kia ng'ama watch. Koro kitamori to samoro watch gini to dhi oweyi. Koro ing'eni bedo kini. Sama idwa duoko penjo. Girlfriend nitie. In gi girlfriend? Ging'eny. Miero te. Ging'eny. Ema penji ni miero te. Pod gisomo goso. Gisomo. Maajabu. Iwinjo kachacha owacho ni en girlfriend kendo mana mang'eny. But ma pod isomo. Koro usomo kodi. Koro ibo yiero achiel e higa mikawo. Ng'eni wacho girlfriend. Ano kawacho girlfriend jadi yani. Mano nitie.
Embe puro somo. En achiel. En achiel. Dopekid. Weriambo bwana ingene piny olil bwana. Gotieno bwana aneno maka koro. Miriambo ni dwa miyadhe nindo bwana. Wachane maber bwana. Entie. En achiel. En achiel. Wachwa king'iyo kamera. Ang'o miluoro ne kamera? Entie en achiel. Oh. Nyakanye. Maja nyaga. Nini? Sato. Alright. Ma iluongo ni MC Dopekid Hillary. Ahero nyathini. Yawa, an ng'ama timo tich maber ahero. Ing'ama neno ka. Giminya timo ne Hillary maduong', minya timo ne Dopekid maduong' is to go there, subscribe. Kato jogwasi, eche wacho ni village ni kanye. Wacho ni village ni Godolo. Godolo village. Godolo village. Ya, jo Godolo ma wuodu bwana. Ma wuodu samuneno ka un go occasion moro kanyo. Uluongo wuodu, promote go. Ing'ama ni go occasion e kanisa. Ang'ama ni manyo Dopekid Hillary. Iwacho ni ing'eri gweng' ma ok chandre kata gi nying dala. Bini dala gi Dopekid. Dala gi Dopekid. MC Dopekid. Dala gi MC Dopekid iriwo gere kaka. Mano Kodenge. Kodenge. Yes. Ing'ama dwa ni Jioborodeka. Arus mari. Kanisa. Sunday. Ang'o manyuru Dopekid. Ing'ama dwaro promotion ne duka. Ne gasne. Ne gik mopogore opogore. Many Dopekid Hillary. This guy is amazing. Gimomiyo en amazing. Manga mapodi young manyalo transform into any person he wants. Koro kikucha upcoming artist nikech amedo ka paruno ga pile ni pile ka pile. We have only two categories of an artist. Downgoing artist, gi upcoming. Koro ma is upcoming. Yeah. Ma is upcoming artist. And ma wuoyo kode ni. An upcoming artist. Yeah. I'll still remain upcoming because I don't want to be a downgoing. Dopekid aneno ka sakoro sedi kachacha endo kendo awinjo ka koto nindo seinga ingene nyaka na ya Nairobi machopo ka a travel mabor. Okwongo ne an mana Italy mondo mi abedi Italy nyaka Nairobi. Abedi ndege seche 14 ka wan gi chiusip na moro iluongo ne Linet. Taparo ne Linet chungi madhi chai. Linet ok omadho chai ndege. Koro chune biro machopo Nairobi. Ka chopo Nairobi akawo chop. Ndi nyaka Kabunde. Seche 7. Seche 7. Ne ndege nigi delay. 7 hours. Kaka koro malo. Koro awinjo ka jony matin. Konwa wach mogik madibed go bide kon jopiny. Wach mogik. Minyalo kono fans magi. Jok mosebedo ka supporti. Jok mosebedo ka supporta. An agone gi erokamano kendo amedo jiwogi ni gi continue. Gi mbele. Kendo mano kendo. Gidhi mbele gi supporti. Jok mok dwari. Jok mok dwara. Gimbe gidhi mbele gi ok dwara. Ya an wend wuonya ndare jiwa. En wacho ni ok inyal moro dhane piny ga katonde to e karokolo bet. Ok inyal moro dhane piny na katonde katondoronde. Ka ng'ato ok dwari kone kama katonde. An gima ng'eyo ni ruoth ohera katonde katonde. An gima ng'eyo ni ruoth ohera katonde. Girwane. An girwane to ruoth orie bade. Omena ji wero girwane ruoth orie bade nyaka jok mong'e noloso tich ge ka juoga. Omera. Saito chiemone pade ji nyaka jokuo ma Nairobi bokadre girwane. Tede girwane ruoth orie bade. Bochwad bunde chieng' mane bochwad piede no mera. Meanwhile wago ni erokamano ahinya ng'ama neno kacha chedi. Ma en iluongo ni MC Omari Nash.
Omari nas dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitirungi. Omari chieno jamane mbele wan chiene mwaneno to mbele mwagoyo. Omari miluongo ni Omari dhako yiero dho sufria gi kuoyo to bede sitil wayo. Omari dhako oyie chwako maya to bede oganda. Omari imbi in gi pakruok in iluonge ni ga. Kosi in iluonge ni MC Dopekid Hillary. Awanya pakora. Pakri. Inawa. Pakri. Inawa moboko. Aya pakri ne. Kidang yena aja. Pakri ne. Ma iluongo ni MC Dopekid Hillary. Dopekid Hillary koro dwa pakore no mera ne. Pakruok ne dhi yudo ma YouTube ne. Dong nise golo ga pakruok. YouTube mari. Pakruok. Pakruok nitie kanyo. En 50 minutes. 50 minutes. Aya koro pakri ne no matin bwana. Pakri wami wana wa pakri. Ana si chakuri bwana ma iluongo ni MC Omari nas dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitirungi. Omari chieno jamane mbele wan chiene mwaneno mbele mwayoko. Baba pakri. Apaka. Ere tu. Oyari wachi nyingi. An karawe nyinga iluonga ni MC Dopekid. Dichwo mangode mobede tong' ariyo to moketo nyithinde galot to bede tong' ariyo. An Dopekid chetongo official day. Igole Saturday. Igole Sunday. Inongo official day kaka madaraka man. Baba adwari wuono matek bwana. Wachako gini bwana. Baba adwari wuo bwana. Ne Dopekid. Awuoyo. Dopekid bwana adwari wuo. Koro wachako bwana ma iluongo ni MC Dopekid ne sama pod iwinjo pakruok ni. And sure ni dhi e YouTube kacha i-subscribe ne jamani. Wadwa ni ochop 1k plus. Nikech an adwa ni sama YouTube na bedo monetized to YouTube mag jomoluora be bedo monetized. Iwinjo. To kamano kaka wadongo. Bas, ma iluongo ni MC Omari nas dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitirungi. Omari chieno jamane mbele wan chiene mwaneno mbele mwayoko. Ma iluongo ni MC Dopekid dichwo mangode moketo nyithinde galot to bede tong' ariyo. Omera. An Dopekid chetongo official day. Igole Saturday. Igole Sunday. Enongo official day kaka mashuda giniga. An Dopekid dhako mochot. Chwore ok tho. Nango? Dhako mochot chwore ok tho. Nango? Isene? Man ang'o mi min gi gino? Ang'o mi? Ochot nigi chwore sate. Onge gimoro ni chwore otho. Onge. Kumari oweyo to cruise kwajo. Ka cruise oweyo japeto kwajo. Wigoni wachoni ma iluongo ni MC Dopekid ochot chwore ok tho. En gi chwo pile. Chwore ok tho to kol. Ng'amoro pakore na mabe nomora iluongo ni otamo wang' mogo. Otamo wang' mogo nowacho ni ma iluongo ni otamo wang' mogo dikoda manyaka ichul. Iluongo ni otamo wang' mogo. Ochot en dikoda manyaka ichul. Kok ichulo ting'ado channels te. Ing'ado channels te idong' mana gi KBC mamano mana chiegi. You guys, you're so amazing. We are so happy with you people. I was hosting this wonderful guy here. He's called MC Dopekid Hillary. Manyathi matin makoro magi kore jok mabiro puonjo wa CBC. Ang'o muni kata bedo japuonj CBC bwana. Ng'eni CBC support gimene ni timoni. Oningo bed kata ni paro moro bwana kata mar bedo japuonj wa CBC bwana. But always akoni ni lo gima chunye dwaro nikech an anyalo paro kana dongo. My dad is a very great dad. He has been a good father to me, but he wanted me to do a very serious job like engineering, you know, piloting and different profession. But arts was my passion, you know. Even if you read my status in the WhatsApp, it's written, teaching is my profession, but arts and theater for life. What I know is that talent you'll not retire from a talent, but a profession you'll retire. But that is not a guarantee for those people that are listening to me. Student, if you're there, you must work hard. Like I'm also telling Hillary mondo mi dhi maber, mondo mi bedo mari makiny, mondo mi bedo gina, any other person medwaro. Nitie celebs muni kombo romo go tiseromo. Celeb mokwongo neno Zoom. Neno Zoom, mara re.
Neno mare. To diseromo kodgi. Aseromo. Mar adek. Mar adek. Makoro pok iromo. Jalas. Jalas. Ilongo ni Jalas Lang'ata 001. Yeah. I wish you well, bro. Ilongo ni utu na watu. Jalas marwa. Mit maratari. Koro. Timatek bab. Som. Bed gi certificate. Ok certificate aketa. But certificate mawacho gima ber. Yeah. One. Ande kura som. And ayudo opportunity ni na som. Sanite kura I'm a very great person. Even I went in school get class abiri. I would have been a very great person in this country. Even. But I don't regret. Because there is a certain person that said, regret is a cry of a fool. You get that? When you regret, know very well that you acted foolishly somewhere. In pokitieko sikul. In pokiweyo sikul. Gimitim, ensure ni itiyo matek. Wajuma onge papers gi, sometimes one nene very difficult. Kasa moro jo anglo ko pangesho. Kasa moro ko luongi mondo idhi go koko ne nyathi jamoke birthday. Kasa moro ko luongi, kasa moro ko miye mondo iland tich moro mar ng'ato. Madhi go angla kumoro. Tem matek. Itiyo ibed gi papers magi. Akoni ka jogi winjo. Ni ti matek kata kwa kono gene ki subscribe. What a subscribe, but you too, you have to be working hard academically. You get what I'm saying? I'm getting. Very good. Ingata mono ni kanyo endo wagono ni erokamano ahinya kuom nenowa. Dopekid kapok otieko. Idhi wacho gacha niya, every Saturday tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 usiku. Sema. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash saa 3 usiku. Saa 3 usiku kwa YouTube. One on one Super Sato. One on one Super Sato. Inga mono neno weka kinde ni githuolo maber ni endi ni kapok wayuda yul, kapok wanindo we mondo aduok ni erokamano ahinya kuom kao sani kuom neno gini endi, share ne joma pok oneno. Iwinjo nikech gima ber usore kende. Konywa use mondo imbe kiny koponi in gi gimoro midwano kete platform ni tiyudo kosedongo. Kokidonga kawuono kiny kata imbe tem promote onge kumedhi nikech jomong'ewa onge. Gera monda geri. One on one Super Sato wachakorom kore kendo Saturday manyien kata ngeso manyien sama chalo kama mane YouTube gacha but with different guests.